LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Yes, nyakura moge machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile dendano mari nasho mari chieno jemo mbele chiene meneno mbele mingo Mingondo boka kare nyalo wachino mari dhako ngudi ni gichaki kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi kawuono nyakore mogi kata kaka ineno kaendi en kumolos maber kabisa kik ng'ato chakira wach ni mari sedhi mabor manare ni wan kaendi iluongo ni Landos Cafe and Lounge. Cafe no kona gi jago mabende odhi mbalariany kacha jok mono dhi osomonwa ya wan wadhi e sikul to sikul noko kalo kuomonwa kale sikul to sikul noko kalo Kora ane poda luoge ni Landos Cave but kuna kaya ni en Landos Cafe. Nyakura mogi wan ka endi gi Omosh wanawa mabende ji ong'eyo kabisa e piny Luo ka endi ene mana neno kolando ka enda biro mondo mi bende wan kaka joluo wamiye support ne gima ber mochako jaluo wadwa kochako gimoro to oningo bende wamiye support. Omosh wanawa sani koro nege live ne mabende otimo ka wabiro kaka joluo mondo mi wa notify jok manyalo bedo ne kia gima chalo kamano no endo en kumano Omosh wanawa Wood Nyamatangwe. First one. Almost 1 hour. Yeah. First one marmini. Omosh woi majaber. Mano ide me wacho. Lakini ajiamini, si don kada ajiamini ni ber. Aneni. Anibe ajiamini na ber. Okay. Mosi jopiny. Ero kamano ne joma kiaya. Awacho dholuo ajaluo. Mamwa nyaluo. Babu abe en jaluo. Socha ni be jaluo wate nwawuok Sudan mwadonjo Kenya. Giseche mwawueni 1B Center hotel. Wadwan watimnia. Yes. Kapok wadhi mbele. Yes. Waket 1000 piny. Yes. A moment mi wuoyo kindeko wi tik ikaw 1000 ne kaw. Kinde ku wita ka ne kaka wuoyo ana wacho ni ani iluonga no mari nasho mari chieno jamana in ngeni wacho ni ya Omosh wanawa ani ngene ya awo into capital. Okay. Omosh Jakababa wanawa firstborn mar mingi ile chege meo handsome home and away. Okay. Yes. Wan ka endi koro nitie show michako mabende chalo gi mar Obinnah. Yes. Jok mang'eny nyalo bedo ni kia e piny kaluo. Yes. To de gier kata daer mondo mi bende ging'e gimichako ni endi. Ero kamano Marinas abegini kana chake okna ng'eyo no nyalo chopo at this level. This level. Kech ntie hotel ni ingeni kata wabeni wago koko Jakaranda. Yeah. To tok mano wabe ingeni wan gi familia mamagwa mategemea wa ineno ati ineno kago koko Jakaranda kanyo fundi ma tiles kenda chwado tiles maratari lakini kalure gi oro mag siasa ingeni ngato sani committee to neno mana ni ini ngamo orga idhi uchunguzi. Yeah. Koro
Omari Nas giomi ono mi achako gini nabiro ka chiemo nabiro ka kalo ka to bana ngene bana Omosh baada ni land na utenda ne to gi kabela go ngengi I think asana an kod yare yo mar dinsi jama pan simo kijana ka rwako suit ya to gima angise ne wawinjo go bela piny mo winjo rekode to ngisa ne kwanyalo ndiko rekode talandi no otene ni kume gadi kume achiel mane giwinjore gi manager mara mosan contract to naneno ken gi media kabisa taneno kani apenyo ni Obinnah gi Obinnah timo ja to ato onya timo nango onya tami gi ka tanuga yodo ni Obinnah ja to inga gisomo lakini agokwano ni to penya ng'ato ni bane ja kanye ni kanye kibiro Nairobi ni biro timo Nairobi tichiemo nango ti dak nango detamo mos kanyo okdware class do koro mi ona ya ugini podo thin lakini akwoyo nagewa ni gi supporter I think onego bena bedo gi mesa moro mathin kanyo mandike Omosh 1 hour live kato Omosh 1 hour show ngech okongere ma hotel okongere maybe seche ma okinyi ne tija nya rumo kae lakini ngene hotel ilungo ni Landos donge mangiso ni Aland hotel lakini abenya katim atimo giga moko mangiso ni kalando nyingo hotel ni Landos so manangiso ni chiemoro ka to kilacha kadhi ya mana manyien kendo koro mane akete Omosh 1 hour show Nyiso ni kawuono kata kiwuok idhe Kakamega to en Omosh 1 hour show so eka kodong makara anya wuotho makone kawuono kata ka Omari Nas adhi Eldoret Omosh 1 hour tero so mare Eldoret okobed Eldoret show okobed Eldoret show bedo Omosh 1 hour koro Omari Nas apani isabiro galima kata jakaranda kacha Omari dhano petia gik mang'eny to jite ok nyachopo ko Obinnah oknyal jite ok nyachopo ko Obinnah kod maneno nitiere kata ke pap kanyo nitie vijana just vijana ok ni amiyo gi nikech ok ginyal lakini anya seno no chwa gi chuny moro mopogore maybe anyalo wuoyo to socha rach maybe no Omosh no socha rach kuwoyo na kuna sura mbaya lakini gimani kuom joma ne jakaranda go okaluor mar wacho kuna lichna ani ma chunya ler mologi te inyalo bedo sura mbaya lakini chunyi to chunya ler ani ma chunya ler mologi te athinga gi penyo ng'ate ma ke pora yudo ga pesa na moro mathin to nyaka manye mogo moro matim na madima pogi kono kanyo be nadhi machako Omosh 1 hour foundation mana dhi manyiew ne gi trolley adhe manyiew ne gi thamos jomatido mandas mangiso ni agolo gi piny koro magi moro biro na akili na ni to Omosh to jogi ing'eri gi ji kia usoni tichako ojo jog ng'ato wacho sete mar Omosh odhi bedo matek molo mar Obinnah nikech ata ngi naba ka kingisa no Omari Nas MP mamari en Bakazi East Babo Weno to ata penyi ni to be nyathini osenwango basadi to kingisa ni podi taka usimo igochone Babo Weno agochone live kama live ngisa jatelo ngati moni kama to kuno sagochone kama to in kaka mbunge tikonyana ikonyana mane momi achako gini anene bwana jogi nyakwa chopo ne jo mangiso ni ngama kora pani mara ni ok ni an piny kabisa lakini achako gi ngama ni piny tinga mok nyachopo kanye Obinnah lakini ko bire wach koro Omosh 1 hour ka ilungo ni ongai to kutoke ongai toke but dong jomoko koro nyalo kawi ni samoro jok maungo gi ing'eni Obinnah king'iyo en neutral ochalo ng'ama ni neutral nyiso ni onyalo ojija 1 term onyalo ojija 2 term to in kaka jiong'e maber ni inti ja 2 term nitiere sach gimoro Omari Nas an ka wuothe ndara to kan Omosh 1 hour ming'eyo mineno ga jakaranda cha
kata kane oda in Shadra to koro almost 1 hour mane e pap gigiga lakini kachope oda to koro Sadra kumondi roa kata won prince kata won princess ibinja koro an gi nyinga makoro koro golo almost 1 hour koro sami bire sona kanyo chan gi ngane ne ikine di songa mangisa na penje kapenje gimoro duoka an be koro ka onge wach mar 2 term yani 1 term gi 2 term ineno ngato support ka uyieni ababu ngisa berna ber ruto be ngisa rach ruto to kuno wagore bodyguard ban go ha ban bodyguard na kabela maro ben ok nogoji hapana koro wabro timo gik wabro kegi support to wabro timo gik mang'eny apa nitie jomok nyal chopo ne Obinnah. Nyakoro mogapa ni winjo kaka Omosh wacho kacha endo gi sani gima wacho maduong' en mesa mondik ni Omosh show ya machalo gi mar Obinnah cha endo ko nyalo yudo moro matin oket ka endi ng'ato nyalo wacho ni support onyalo miye namba mane na por en mana macha to 07 okay nyawe umia pogni wajawat man yes kaponi dwa kineno kaponi ida support ngech an gadiro mos 1 hour gimatimo ni an kod gadiro na biro time kendo bro de maber abro chwade kabisa mabro mexwa ni kaponi ngat mobire interview karaka to nyaka fuatilia mangeni to be shida neka bo konye abro tema te kabisa koro kida support amondi dana maybe nino apona kaneno ino kaka podichal monego beni kabero nego bena keto nanga moro keto aloso kanyo to gimalo ka then karaka kakete carpet na kaketo carpet na moro koro kida support number 0702 ja kamera me Omosh wa kamera 08 lenga adwa ni kungi pong kamera yes weja ponge do mari bana akuru watch namba namba 9 mana macha 0707 02 08 18 0707 02 08 18 kiro kama no lor tipo dinya tiyo gi 011 24 12 051 ibiro pangi kako winjore kenarwa ko ngata isomo okisomo nike kisomo be kijadi iri moinga badi dil kodi kijadi giri jadi giri be ade kizungu man go kadiera in fact otherwise sit down mana ngadi ni gima wacho no tena die omari binya ko jo digiri ban ko dil kodi koro keke chaya ni somo ni okibro bire interview na hapana abro wacho kodi kizungu nyaka 90 mari nasa roko ngata la Timnia watching koro ni ja degree obiro ka dakika reintroduce show ni English very fast koro mano ne what team ago for example ge ngato koro katinya donjo koro arugwa ki kizungu aya koro an guest koro koro mano koro Obinnah donjo mano koro Obinnah donjo wo yes Omarinas have a seat thank you so much have a seat yes welcome to Lando's Cafe and Lounge Cafe Cafe welcome to Lando's Cafe. Thank you so much. And Lounge. Thank you so much, Omosh 1 Hour. I'm very grateful to be in your show. It's called Omosh 1 Hour Show. So, yes, welcome. Cool and feel free. Thank you so much. Yes. Yeah. Waiter. Waiter. Okay. Waiter.
Waiter. Relax. Waiter. Mano ko waiter biro. Okay. To koro gimangena nyalo penji manyalo afford kundo podo kanya afford ngisani. Okay. Anya afford chai, nge chai nengo ne pod ber, ne chachwa nengo gi ber. Kata nya afford pi. O mara wacho gimanya afford. Ko jo ko kepo ne gi supporta. Tadi ya di afford nya karingo. Okay. Koro lore Gi support magitimo nade magidhi chiwo pok kono jogi ni gini biro bedo e channel mane mondo mikuru joluo chak biro support channel na YouTube channel na kaber adwa na team YouTube channel na but an gi simbe areyo to ingeni kaber abe nyaka bed gi sima chiel ta an gi Facebook mabe inactive kabisa to an gi TikTok na be mabe is very active kabisa kuma bende na neno kidhi e live an kanyi mana neno yes to an be gi YouTube channel na manyaka sani an gi subscriber 7,000 okay na se monetize koro en madwa ni a grow mondo obed gi moro maduong kabisa koro kabro abo manyo simu moro maber to adhi live gigine ne gisimba e YouTube channel na nge adona team e YouTube channel mara yeah mono mak the other time no ket kan macha mana mako cha ntie do ngisi ngeny studio gimara moro matiyo go oken mara an kanyo gimara matiyo go yen mar joka koro nyaka gidhi gi mag loss video no kor ka gitimo nade kor ka gioro ne ngata ma post na okay yeah koro anado ko ngata just support to okay yeah ero kamano nyakoro magapa ni winjo maber kabisa iluongo ni Omosh wanawa mabende sani dhi bedo gi show ni Omosh kidiki bodi Omosh gamok to gwonyre Omosh mi yori mi to siemi Omosh tuon gweno duong to piele Omosh tuon gweno pong to piele ot munya matangu we Omosh mon gombo kote no Omosh no tuon dhano makanyuolo go tanyuolo generally direct Kore ko anda Omosh de nyuolo kala nyuolo jakwath ya Omosh ke nyuolo JC kala general nyathi marateng to tek ta kambe ndi biro kelo jo ajawa kosen mana politicians narwa ko just another na support vijende wa but gingeni biro teme gi Kiswahili gi Kizungu biro teme gi Kiswahili gi Kizungu Kiswahili gi Kizungu gi dholuo be LTL bido ngwan go kai be seche nebe biro bedo okay binti ko wa chini ya maji wadigi gidi okay koro waro ko biro timo gik mopogore ka esamo winjore koro kae Monday ewa plan bido ka Monday Wednesday and Friday to gi Friday koro bro lore okay kaka be acha ginene abedo gi ayodo gik moko go okay but sando obro de mbele okobro de piny bro de mbele okay yes aloko ngata jatenda koro ngama dwaro interview ogo namba no koso ntie criteria melowo ngama dwaro interview athingo nyalo go namba no okay but ato kabro pange okay ato kabro pange to go namba no tabro ngise ngama bro connect mapange maber kabisa okay ngama ngi wuyo gi dhano mongi wuyo gi ji okay mokrokni yeah all right yes nyakoro mogapa ni winjo maber kabisa pod wan ka ende Landos kuma bende king'iyo ati nyalo pani wan kile leshwa but ena kuma chiegni ka Eastland bende ena Bicenter ka iluongo ni autogas ma Bicenter ani ng'e kana manyu na dhi autogas mamwalo ma penguch koro na penj ng'ani Landos kaonge Landos koro ng'ate moko ne bwana Landos e cho malo Bicenter donga duo ka donjo ka pap Landos ondik maduong Landos kuma mit kabisa ka wan gi everything chai mit ka duwa rech miluongo to rech to kiluongo rech ringo makwar en rech muluro ji rech manyalo nyaka ningo ni wanga ayudo ka jogi uso ka nyaka camel
Gimoro mora nitie ka. Ka wan nyaka gi ring liech. Bwana jogo wa investigate. Nyaka luru. Ha? Aluru nika. Koro inga madwaro kuma odhiye gi nyathine weekend biteme Landos mondi duogi kona comment kanyo ne iyude machalo nade. Ka endi nigi parking maduong', ipak gari piny iweke luoko be. To in imetho koni, imetho malo ka. Gin gi parking, inyalo medo gachi gas kanyo, fuel eolo mane liare kanyo, supermarket ne piny mwalo ka, wan e rooftop. Kituo be. De mana piny kanyo. Piny kanyo ni nyaka go hospital. Yes. Piny kanyo ni wacho ni nyaka gango chemistry, supermarket. Gigo ne obagore kanyo te. Okay, ochalo gima wawach ni one ochalo kaka mall. Ochalo kaka mall. Bwana Kaber. Chopine giwangi. Thank you so much mapodi luongo ni LTN Luo Training Nation. And wagone Omosh wanawairo kamana yenya. Gima chalo kama ngato kenyal yie ni jaluo chak bire wad gima timo the same thing wacho ni umari gine the ketho na market kacha. But Omosh wanawa bene mo ojiwa ni umari B nikech gin gidhi timo idhi chako sa ariyo nyaka sa uchiel otieno. Nyaka sa uchiel otieno. Yeah, sa ariyo nyaka sa uchiel otieno. Nadwa mawuok matin. Adhe marwako zweta. Ana ruo penj ka. Ya, ana ruo penj ka. Koro nyakukinyi wan ka. Iwinjo. Lights ni kama chalolo. Otherwise, thank you so much. Aneno ka ji osebiro kama ng'eny, wan ka ende gi Salenya TV, wan ka gi Mr. Kede, wan ka cha gi Oria ni ka, wan ka gi Mchuku. Bwana Lucky Jones. Bwana ji ng'eny ka ne badi nani. Ochiko mele nanya agoni stoch the seconds per day. Kwa jeno oja comedian. Okay. Donjo odo uwo ka gi ngwech. Nyaka tao ni jenzi to ken jenzi. Yani noni to kama to para pale bwana. Mogo ibo. To gugi ngwech nyaka tao mogo chung. To ko chopo tao. Okodhe gi gari. Odo ko gi ngwech nyaka chopo tao. Yani noni ndo kama tucheche. To chiu to kon. Kawuono mandamano. Jenzi ni tao to kiko wuoge ngwech. Ko wuodho simbe ni to kako yao kamera modo ni TikTok ni pa. To ngise ni mi mami wadhi kode gi sani. Nami wango jalo mitingo malo. Keno okawe ko kaka nodhi gi ngwecha koro koduogo to wuotho ku yani duogo ku wuotho nyaka kado simbe onge. Pogo chako bia mandamano nyaka kawuono. Manyiro chala ngamuchi otero simbe town. Tengen de otero simo gi ngwech de. Buena gimini mandamano. Kora pare iwinjo maber kabisa. Gine Omosh kawuono gira cha mono katingo but kidhi live wan gi gimoro minyalo keto ma sound winjore maber. An openga. Gine penga ma pod gino penga. An kode kora pani kopo ni dhi live ka to wanyalo connect. Otherwise, thank you so much. Wachako romuru kendo next time. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Ya koro kingi idwa ng'eyo ni pesa osechako biro ni en ni nyaka irwak brand. Kingiyo guta iluongo ni Sterling Entertainment.
Kiwuok e gudu matin donje e top iluongo ni Makoteko Look. King'iyo gine mano Makoteko Look, mano pesa, mano koro kora atieko. Akoro chak idok bathe kode. Brand ma bolo. Sasa ndio ma kitenge. Kitenge. Ma net ma gutindo gi mil. Bolo sana loso na indicator, nanga mago indicator. Kiwuotho mel tap. Tap. Ma. Ai. Ma pesa mang'eny. Roughly. Ucho ba pari wiye. Nanga mamalo kende. Ini ba nanga bolo jaji. Kijogen bolo kene ko twango ni nanga chiel. To gerot. Ma roughly paga berio. Tenanga. Ini kena nanga kidu ni nanga ni Amalao. Most mai kinya. Haya. Koro kidwa ng'e maonge pesa. Nega kubet. Orwako promo. Leunu mitimo go promotion ba Bimos jopo. An Safaricom. Bimos japenja Safaricom. Anja Safaricom to iwacho ni kinde duto ng'ama niko nyasa ja pesa. Un ma sweatband, gimago kinji sprabi. Do ma sweatband. In gi pesa jare. An gi pesa, do pesa rwako nyasa. In gi pesa mialufu. Alufu. Ano Komia. Iwinjo. Komia, umari komia. Tapira kama beteni, mialufu. Apiel ka. Pesa usano kuotho go, pesa itiyo gi card. To awe kade o. Awe. Atelo manga bete. Odenya to pa. Manga mo dede. Awe kade o. Sani jo kuma Nairobi. Dok Kori wuotho pesa na Nairobi. Kech to nego gi. To pa manga mo bedo mos. Usiyen. Wacha. Ochichiria inya penje ni unakula nini? Manka mo bedo mlungu waiter. Waiter almost manka mi bete. Di pesa, iri pesa ya. Waiter biro. En waiter ma ke poni dagi chiemo. To padi. En waiter makana karom. Ka waiter maka kuongo donjo ma chibo chungu chiemo yeng mondi. Mugalo tingo mona gweno kama. Tarufu gweno no. Uko winkata bati. Landos ka bana. Red kene mana ka? Red mi tukune red. Ini. Tengah mongi jamane to kema jalu. Red moro mano makogi nicho. Bana red to me to ba. Lakini Oma be. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.